Erokamano nyako Ramogi kuom yiero Ramogi TV. Odhiambo machielo majaber, odiochieng' mar Jumapil, odiochieng' mar 16 dwe mar 2 2025. Arwakni machiegni Twak mar ratil. Tinendeni kama wan ka kod wenda kendo dani wagoye mbaka wang'ie ni to weche mag piny Kenya, alwora mar Afrika to chalo nade. Odhiambo ni nyako Ramogi wadang'iyo kotendo kod weche ma oneno e yiero manyobet e boma ma Addis Ababa e piny Ethiopia, kama Raila Amolo Odinga nyiso osebedo kalaro mondo obed jakom mar AUC. Kata kamano, mano nyoko timore bang' jotend pinje magin jogo ombulu nyogo ombulu ne japiny Djibouti kendo miye lemono ma kanyo chuno mondo mi ombulu no go nyade uchiel. Kanyo duoko mar auchiel owuok to Raila Amolo Odinga manyanti kod kwan mar ombulu maromo 22 ka japiny Djibouti Mohamed Yusuf nyoni tire koda ombulu maromo 26. Raila Amolo Odinga nyong'ado ni mondo mi owe ng'wejno gi kanyo eka bang'e to koro japiny Djibouti noyudo locha yanga. Kelowa e penjo ni to piny Kenya ni kama nade? Diponi pinje mamoko mag Afrika ok mor ahinya gi piny Kenya, koso ne en Raila Amolo Odinga owuon emanyo jotend pinje go ok morgo. Nyako Ramogi wadang'iyo wechegi giduto. To siasa mar piny Kenya biro chalo nade bang' matimore? Machiegni nyinga en George Bati, an ka kod wenda, an kod Fredrick Okango nyako Ramogi ma bende ja siasa osebedo kod e kinde mokalo, kendo osebedo kong'iso moko kuom gik matimore maling'ling, ji ng'adore yako, ji gombaka, ji keto weche ratil. Kachiel kod wendo na machielo en Professor Alfred Omenya bende wan godo ka nyako Ramogi. En bende osebedo e weche mag siasa ka kuom thuolo ma ogwarore, osebedo koluwo wechegi mar ng'iyo kendo nonogi. Omiyo odhiambo ni nyako Ramogi ena mondo ket ratil kodgi wang'iyo ni to weche chal nade. Machiegni uru e ratil ma kawuono. Fredrick Okango machiegni ang'eni tito ng'wech wuoka mana Kisumo e golo gol. Ing'eno golo gol go gitinde achiel. Kisumo nyaka ka golo gol iwuoyi malich. Aduoko kamano. Erokamano. Gocho na ni nyaka chop. Erokamano. Wach ni en wach maliet ahinya kendo matek. Joka wuogi jo. Erokamano. Aduoko erokamano. Erokamano machiegni Okango. Machiegni nya Professor Alfred. Yes. Okay. Wakaw thuolo mokwongo mar penjo mara en ni nyo en kum kata gima nyige to Raila Amolo Odinga mondo kik oyud kom, koso en kum kata gima nyige to piny Kenya mondo kik ng'ato yud kom. Gik moko ariyogi nyaka opoggi. Koso nye en kum ne jatend piny William Ruto kaluwore kod samoro kit tudruok mare mosebedo godo gi pinje mamoko kata jotend pinje mamoko. Wan e ratil. Wakete ne weche gi ratil Okango machiegni. Erokamano mokwongo aduoko ne jo erokamano ahinya kuom luwo weche matimore sani e Ramogi, kendo aduoko ni osgono bende kuom rwakwa mondo wawach wechegi. An kipenja George nokawo okang' mamalo ahinya ne Raila Amolo Odinga mondo yiedhre oko monyisre mowacho ni en odhi laro kom mar AUC. Nowuok mana kende owuon, onge ng'ama nochune, to wacho ni en kako pimo to neno koromo mondo dhi obed chairman mar AUC. Aduoko ne Raila Amolo Odinga erokamano nikech mano en dwaro ng'ama nigi mijing'o kendo gi teko mar wuok oko. Ji mang'eny ok wuok oko. Namba 2, aduoko ne erokamano sirkal mar Kenya. Nikech kane Raila Amolo Odinga wuok oko, koro nobedo candidate mar Kenya. Tok mana Kenya kendo dhi obedo candidate mar East Africa. Kendo aduoko ne jogo bedo kamano. Lakini nitiere gik moko 4 mane timore AUC manyaka wach. Marati. Yes. Mokwongo jo Kisumu luongo ni diplomatic engagement. Ere kaka piny Kenya ne luwo wechegi gi oganda mamoko, pinje mamoko. Ineno ECOWAS, SADC, EAC. Ere diplomatic engagement marwa ne romo nade? Namba 2, wan gi ni strategic alliance, yani paro maliw mar riwruok gi joma moko. Ere kumwa formo go alliance mondo wang'e ni ka ng'atwa Raila Amolo Odinga ne dhi yudo gini, to jomage monego wariwrego, to jomage monego wasech kuochegi. Namba 3 en gimiluongo ni vision and leadership. Agenda mar Raila ne mane? Mano wuok oko. Jorowere, joma mine, sustainability, gik mano wacho go te. Then mogik iluongo ni geopolitical influence. Nitiere joma superpower, European Union, ang'o ma bende nigi interest. Ere kaka ne wa engage gi.
Koro an kipenja ni ng'ama ni kumo. Ok en kum. Ne watemo kaka wanyalo, to kanye ma warime. Raila Amolo Odinga an nawuoyo kode. En e spirit mamalo mapok nayudo. Kendo nowacho ni onge gimolal. Wa joloch wate. Nowacho ni en noloe. Kuma ne joge otemo, ogike, mane kuma ne wagike. To kadhi mbele, to nitiere gik mang'eny ma Raila Amolo Odinga nyalo timo. Koro an kipenja, onge ng'amo kum, onge ng'amo hinyore, onge ng'amo loyo, onge ng'amo lo, wano joloch wate. Nikech ere ng'ama ne wuok oko East Africa ka, mane wacho ni embende ni oromo ora dhi bedo AUC chair, ma Raila Amolo Odinga ne dhi piemgo. Raila Amolo Odinga nowuok mana kende. To kadipo ni ne nitiere gimoro dhi marach mane ok timo, en lesson mwalan, nitiere ndalo mabiro, mabere ng'ato moro biro wuok kendo, to wabiro learn from kanyo. Kichako ndalo Amina, nitie makosa mane watimo, makosa mane watim ndalo Amina ka, ang'eyo ni nokotim ndalo Raila ni. Mano tim ndalo Raila ni ok bi tim kendo ka nafas moro wuok kendo. Koro an aduoko na jogero kamano te, gimwalem man Raila Amolo Odinga, obed gi mijing'o no, obed gi teko no, nikech mbele ka bati. Anta nyisi adieri, madong ratil. Mbele ka gik mang'eny biro timore chakre dweni, biro timore. Profesa, pach kata weche mowuok e dho Okango dwa pogore gi andika moro mane chwale mbui. Achiel kuom yore mag tudruok mag oganda e pacho ka kata e lony manyasani. Mawacho ni gido jo Kenya moko. Mawacho ni chal ka gima joma ne wacho ni kata joma nodwa nyiso mor ni gino kodhi kaka ne samoro jomoko paro. Ne jomoko seyo gi ni gin jomiluongo ni patriotic gi dho ngere. Jomoko hero pinygi. To ni ndiko ni ere kaka iwacho ni ihero piny to jok ma itemo dhir kata joma dhiro jomoko to gine ma winjo bende gin jok moko hero pinygi. To Okango wacho ni onge ng'ama ikumo ka. Okum Kenya, okum William Ruto, okum Raila Odinga. In iwuon Professor Alfred. Gino king'e George, yes. aparo ni ayegi wacho Okango kendo aduoko erokamano maduong' ni Ramogi nikech imiya nafas mondo apim nigi pacha. Yes. Nikech pacha an kaka ng'e gini, nitie weche kama manyaka wang'i matut. Mokwongo, king'iyo pattern mar Amina Mohamed, yes. Kano piem gi Musa Faki mowuok ni. Ing'e ni king'i pattern no, and exactly the same pattern mar Raila. Nogo kura rounds auchiel. Round mar auchiel, Amina nigi 25 votes. To Musa Faki nigi 27. To kalure gi chik mar kura AUC. The person with the lower vote nyaka luar. Kitamri, that is another problem. Constitutional problem. Yes. But Amina no work at that stage. Tasai kura no ki kuch Amina no gi kuch Raila nitie pattern, nitie kaka gichalo. The first two candidates no work. Amina dongi Faki gide kamano 22 27 gi ombre gi kura ria dek. Mano wach mokwongo madwa kete e mesa kae. Wach mar ariyo manyaka wangi anasitiyo gi African Union and I was in charge of climate change yakanyo. Yes. Gima African Union, whether we like it or not, is dominated the other regional economic blocks. Oweyo SADC or English speaking economic blocks. That is a fact. East African community is very weak. The African Union. SADC bende they are there, lakini they are not that strong. Jok more dominate African Union and ECOWAS and the Sahel region and the region Arab North. To the English speaking is one. We are very weak. Then what Marareyo in terms of Katamna employees, the other positions mag African Union go. Chakre African Union Commission be established. Only Dlamini Zuma ngata chiel kende from English speaking. More South Africa. Mano kende jaw President Zuma. Mano se be chairman from this English speaking Africa. Only one. Chakre ne OAU collapse. Ba AU be established. Ba AU commission okate.
These people have been from West Africa, they've been from Arab North, and these are things we cannot actually put under the table. Okay. Mara Day, beyond that, yes. King also in other places, even within the UN system, we are very weak. Mamai is what brings me to my point. Yes. And Nakete Mbuibende also, what lessons are we learning? What lessons are we learning? Nike Gimatemre, as far as I'm concerned, Kocho Okango se wachogini, kakiko siasa man diplomacy, especially Africa. Nen reni nyaka waloki kaka Kenya goe. Mondo waser economic blocks gi, mondo waser kuchegi. Mondo next time kata ka wuka ngwe moketo ni the chair kacha. Tuange ni blocks dito mane kura. Ibo gochne. The truth of the matter is ngeny countries mag Africa. Mokwongo ngeny mag Africa nigi jilasi moro kai gi Kenya. Nikech gina Kenya oherwa gi enemies gi. Okay. Enemies gin jo mage Okango. Enemies gin ngage ni Professor bira iri gi kamyo. Enemies mag Kenya mi wacho ni enemies mag pinje mamoko ma ohero Kenya. Gin jo machalo nade? Gin ngage. Gimo mi ahero Professor Olieko wachni eyo maler. Gima duong' ahinya en diplomatic engagement marwa kaka piny Kenya. Kenya wane okang' mamalo moingo pinje moko mang'eny ahinya Afrika ka. Wane okang' mamalo. To sama une okang' mamalo e weche mag economy, e weche mag tiegruok, e weche mag telo, to nitiere nyiego moro ma bende nyalo wuok gi joma moko. Koro wago siasa, apenji. King'iyo piny mar Djibouti, ng'iane economy margi. Timi ing'e gi Kenya waka. Ere ng'ama ne nigi nafas maber moloyo kind Mohamud Yusuf to Raila Amolo Odinga mar bedo jatelo mar AUC. En Raila Amolo Odinga. Emomiyo Ruto nowacho kucho niya, Afrika owito nafas mar yudo jatelo mar AUC malong'o mong'ith motiegore mong'eyo weche machando Afrika. To mano osedhi, pi osepukore, ok dwa jowo. Ipenjo ni to wasike wagi gin ng'a ma Professor wachogi anabro nyisi. Yes. King'iyo weche mag economy, gik mwa export, mwa import, kaka wa engage pinje moko maoko, to gi kaka pinje moko mag Afrika be engage gi, kanye ma usigu wuoke. Tiende nitiere gik moko watimo maber ahinya, ma ok ne nyal miwa nafas mondo wamed timogi, nikech en competition. En competition. African Union politics. En politics mani okang' mamalo. Emomiyo nakwano gik moko ang'wen. Diplomatic engagement, strategic alliance, vision and leadership, to gi geopolitical influence. Koro wang'e geopolitical influence. Nitiere superpowers ma gin gi trade koro gi engage gi pinje moko e Afrika ka. To ging'iyo ni ng'ama ka giketo kacha, be ginyalo rocho, ginyalo choro, ginyalo keto kama, chalo ng'ama tugo chess. Ging'iyo. Koro wasigu gin jogo pinje moko ma ok da yie no mondo awach wasigu ka, to gin pinje ma gin ging'iyo ni ere kuma compete gi Kenya mondo gilo Kenya. Iwinjo? Mage wasigu. Ok en sigu marach, en sigu mar lorruok. Namba 2, Bati, an kipenja, yes. Ayie gi gima Prof wacho. Ng'eni Prof osomo gigi kendo ng'egi. King'iyo kaka ne kura ne goyo, nitiere gima be iluongo ni Islamic nations. To king'iyo kaka ne goye, tineno ka gin be ne gichorore gibedo kendgi. Koro sama ne ogo kura mokwongo round 1, Raila Amolo Odinga dong noyombo gi 20. Ja Djibouti miwacho ni dong ne en gi 19. Kabiro kama Raila ochako yombo kendo. Round 3 ema koro sama ja Madagascar drop, koro ineno ka jomoko abstain, to gin ka gidhi round 4 to jomo abstain ka gocho ne ng'ama chielo cha. Then joma ne ogocho ne ja Madagascar koro gin gidhi ja ir Mohamud cha. Tiende ni kacha cha high level diplomatic engagement no setimore. Emomiyo kaka Kenya nyaka wang'e ni to diplomatic engagement kwa keto foreign ministry policy marwa wachang'o gi kaka wawinjore gi pinje mamoko. Ka nitie lweny Israel kata Palestine,
wan wawachang'o ka nitie lweny Kongo wawachang'o mondo mi kik wainy chuny oganda mamoko manie pinje mamoko kaka watenore kodgi kaka wawinjore kodgi ok awach ni mano omiyo ne Raila Amolo Odinga olo tawacho ni mano biro miyowa teko igni mabiro ka waketo ng'ato kata bed mana Prof waketo ng'ato ignigo dhi UN dhi AUC to biro miyowa teko gi paro maliw mar loso nafas mondo mi obed kanyo to mogik but ing'eyo ni samane Raila dhie e lweny ni to Raila Amolo Odinga wuon nonyisowa nowacho ni en osewuok oko koloye oduogo manaka koloyo obiro dhi mbele gi tich sani Raila Amolo Odinga nosemiyo ogolo concession speech kano losne dina to nowacho ni kik wa blame ng'ata en owuok oko kende to kata ka ok blame ng'ata to nyaka wawachi gigo ma pachwa wacho niya nitiere gik moko ma de watimo maber nok watimo maber tim mane Raila Amolo Odinga goja notimo tich maber ahinya to king'iyo weche kaka ne watimo campaign kaka ne pinje moko timo silent campaign samoro be ne de ber ka wan bende ne wang'iyo ni siasa ni block mane dhi gocho ahinya mondo mi waser kure block no ne en ECOWAS ne en SADC ne en EAC ne en mane mondo mi koro wadhi kacha kwa ng'eni wabiro yudo round 1 round 2 round 3 to kogik round 7 to mage joma wadwaro koro sero kura e politics mar AUC dwaro rieko mar lokoni diplomatic engagement dwaro rieko mopogore jomiketo kacha nyaka bed jomong'e sero kura jomosebedo ambassadors mong'e sero kura manyalo dhi ir president mamoko ka to konogi ni wan gima obiro miyou kaka Kenya en magima wan gima miyowa en magima mondo mi ser kura e weche mag diplomacy kura ni ok ser kaka mar Kenya miwacho ni ni wan obor gero barabara mae Prof bro nyisi mae ng'iyo kaka irelate gi joma moko e weche mokang' mamalo. Profesa ni wacho wach sigu to kanyo be ma Okango okele godo Okango lero gik makelo sigu gi gik mamiyo ng'ato nyalo bedo jowasigu e nyiego mane wacho cha to wacho wach moro ne kalwe nitiere Kongo kaka piny Kenya chung'e yo machalo nade mondo kik onyon tie piny machielo ma samoro nyalo dwaro e kinde machal kaka ma obedo kawuono ni kalwenj ni Israel Kenya wachang'o kata chung' mar Kenya en mane mondo kik ong'weny it piny machielo ma samoro chiko ite ne piny ma samoro ineno ka gima inyo kata yudo chandruok e lwenje machal kama kela e penjo ni kaluwore kod chung' mag piny Kenya kokalo kuom jatend piny kata chung' mar piny Kenya kaka piny e kind pinje mamoko mokwongo e lweny matimore e kind Israel gi Palestina alwora ma Gaza chung' mar piny Kenya e weche mag kata lweny madhi nyime Kongo chung' mar piny Kenya e keto ogirimiti kata keto koge winjruoge e yore mag ohala kaachiel kod yore mamoko ka opim kod pinje manitiere machiegni kamoting'o riwruok mar pinje Afrika ma ugwe dipo ni mae gima hinyo Kenya samoro dipo ni Kenya nyalo bedo ni rikni ahinya e lando gik moko manyalo nyono kata hinyo chuny joma moko ka gikia aparo mano George pimo wachno maber nikech waneno kaka Kenya positions mopogore opogore ma Kenya kawo e weche mipimogo to ing'eni samoro nitie blocks gi grube gi samoro nitie ma gikawo seche mang'eny mondo eka gibed gi agreement to Kenya ing'eni Kenya warikni omiyo samoro yudo ka Kenya kawo position kapok block okawo position ere kaka ma hinyo Kenya wang'eni kwa mfano kinde Kenya ne nitie wachagoa yes Kenya ni dhi sign gino ka jo East pinje moko mag East African Community no bete wachno ting'eni samoro king'iye matut nikech igede jomoko be nitie communities gi ma gibeta agreements no se winj onge ng'at ma kawo action at all koro Kenya nyaka oga action kata king'iyo wach mar Congo South Africa ne ni Congo ne gigolo lweny kuro ECOWAS Rwanda ne ni Congo Uganda ne ni Congo Kenya magi blame gani e achiel mok ne gol lweny Congo to
kane lweny omuoch Congo kuro en nani president Waruto en e chairman mar East African Community dhoge nopusre noloso gi president mar France lakini dipo ni ma en achiel kuom gima samoro jomoko nyalo neno kaka gima diyogi gima timre en nowacho chande kinde African Union anyalo wacho ni a very obvious one yes mane wach mar Somali gino kane obedo discussed African Union jatend Uganda nokao patik mar loso gi jotend piny ni en kende monyalo keto kwe Somali nikech ojalweny to mar ariyo kinde go ne wacho weche mag climate change gi weche makamago Meles Zenawi ma Ethiopia bende ne gwen record kod Museveni no obe ojalweny onyalo keto kwe kanyo to mago neighbors ne mane gone yes to kan ngi jogi gimomiyo ne giwacho kamano nikech ne ging'e ni demokrasia mag pinje gigo wa questionable Kenya ka ibno watim election on time and so on bochopo kama koro Kenya wacho ni wan mwawinjo pek mar lweny matimre kaini ba Kibaki owacho ni army wadhi Ethiopia the Somalia. Ting'eni mano gima kane waketo ni nyaka jibed gi winjruok economic bloc kata nyaka bed gi winjruok African Union dako timre omiyo gini kwa ng'iyo ok en wach mayot ok en ni warit mondo decisions obed jogo bed jok moko tie mok bed gi decision nikech ging'iye ka gino bokonyo gi giwegi emomiyo wach siguni nyaka wang'i kendo wajo Kenya nyaka wabed gi rieko mana miwacho Biblia chande nikech kitim election ni every 5 years itim election to election ni kitime ngata nyalo yombo mano gima timre ga Africa kakanye kata mna South Africa ok nyal wang'e ni South Africa election kitimo to ANC yombo Uganda kaya kiani ngat mane manyalo ga paro ni ginyalo lo Museveni kata mna nebo wa Tanzania kai CCM moko mar up north kin mne gitim election mogik wakiane timre karango omiyo gik moko ntima beyo matimre Kenya kae makata jok moko magoga koko kanyogo samwe chung ka jo Kenya nitie gik gimomiyo nyiego betie e Kenya ka nitie gik mabeyo matimre Kenya kae to maraka okangwa chande wabende kaka economy maduong kae one in between ni jogi nigi nyiego at the same time udwa ni mondo jiduto oendelea kata mna integration mar East African Community kae nitie protocol ma Tanzania otamre sani nyaka sani from ang'omo gitamore almost 20 years nikech koponi including advisory mar UN ni yeru economic bloc mubetie Sadak nitie gik ma neighbors wa otamre throughout kae kata kwa gol lweny ni twaneno no okwachopo kuma ne waparo chande nyaka wabed wapim ni nitie samoro mabok nyalre nikech ka gengi go ng'eny mohingo jok mabi support gi in fact jok mamiwa support tin nikech ng'eny jok mang'iwa ng'eny jok ka rito mana to jo Kenya gisungre stability o gibedo gi military rule there is rule of law anybody can win elections there there are freedoms the economy is growing and so on emna kai emasa moro ka kech kawa matin to waparo ni we are the worst country Kenya is one of the best countries in this continent kata mna sani kinde Ruto ni to miyo nyaka wapar ni in this situation ere ka wabogo siasa ni to still mana kaka wachande en diplomatic engagement ok wanyalo wuok economic blocks gi nyaka wanene kaka wanyalo tiyo ga agenda gigo kata ka agenda no dimos to atia kod nikech samori biro gi ideas moko mabeyo kabisa to jogene koro giparo ni giriek moingo giparo ni gin special giparo ni gin Nyasaye no yiero gi and so on and so forth to kochope president is even worse. In fact, last election, Maramino, Uganda abstained. Neighbor wakai. We should have been our first supporter.
Why do you think? Because kata mana nyoro you cannot say ni tire ni kata neighbor wano ko abstain nikech no kwang'eyo ni county mani mano. We can't tell. You can't tell. Yeah. Manyiso ni en ang'o makoro Kenya nyaka kete kanye nikech ka nyiego moro osebet ni ineno rika gima ine nyathi maduong' kata nyathi moher ma ideso kata ine nyathi makoro wacho ni wiyi ni malo. E samoro imanyo kaka iduong'. Ang'o ma Kenya nyaka tim? Okango no wacho gimoro ni imbi chakino e professor ni diplomatic engagement nyiso ni tudruok e kind piny Kenya gi pinje mamoko obed pinje ma libamba manitiere machiegni kode ma gin godo e kweth achiel mar East African Community kata pinje mamoko ma bende nigi oko ma Kenya ni godo gi tudruok machiel kachiel obed e yore mag ohala kata weche mag siasa. Ang'o ma Kenya nyaka tim? Mokwongo we apenje ni uparo ni jombetre ma piny Kenya osebedo ka yiero kadhi e pinjegi gin jok ma oromo chwalo agenda makata koro ng'ise ni Okango ine jambete mar piny Kenya kuom ranyisi e piny makama okado luongo nying piny moro amora nikech ng'ato nyalo paro ni wagete ine piny makama to in kod ng'eyo gi kaka pinyno tiyo nikech wanyalo paro nitiere thuolo moro ma kane itimo piedho kata igoyo kogno moko kuom jombetre tipenjo ng'ato ni to boma ma Nairobi ni en yuto mare rom nade to ng'ani ok nyal fwenyo ni yuto mar boma ma Nairobi mitere kaka boma maduong' mar piny munjo bende odhi bedo jambete chalo ma nyiso nang'o jok mwagolo kata jotelo mitero kaka jombetre bende gin gi ng'eyo mar diplomatic engagement ma uwacho ka mondo piny Kenya bed ni ochung' kamo ong'eyo godo kaka onyalo tudore gi libamba mage. Wach mar adier nikech naneno wechego kata kinde mne watimo tijewa mag climate change nikech an mana keto structure mar timo negotiation mar African Union. Yes. To kaka ne watime in fact kaluwore gi wach ma Mokango wacho diplomatic engagement gima ne watimo nikech ne waneno ni kane wadhi negotiate global space. Yes. To ni lowa marach as Kenya and even as Africa. Koro gima ne wacho ni agini waket structure moro ma ji nyalo bet gi winjruok. Koro ne kaka negotiation ne time gi in the regions mokwongo. Itime gi regions gi blocks and so on. Then gini biro STC the ministerial. To kabiro ministerial gik ma technical go. And we had agreed ni gini oborotate Algeria make ko wuok Algeria to odhi Botswana ko Botswana to biro koni. To ne gimora mora ma jogi osewinjre is final. Jomage these ministers regions Yes. regions gimoro gi en final kata unu neno ni you follow a different path and then ne waketo committee mar president ni house committee of African heads of state on climate change. Makibaki was a member actually ne gin 11 members gima ne wawinjre kendo ni jok ma jogios gima kagi se winjre at that local level koro gibiro the presidents will pick those things and give details to the sovereignty. By the time majogi giloso kagin giwacho details gikalure gi dwaro gi mag pinygi to ging'iyo ni Africa to ne wawinjre nade to gima timre en ni in most of these places kata jo mag jo diplomacy gikian wase winjre nade ko was to wase winjre nade to Uganda winjre nade to joko winjre nade iyudo ka Odhiambo Omenya dhi kacha adhi wacho gik ma make sense kabisa kalure gi book kenda wacho gik ma make sense kalure gi dwach Kenya. To meanwhile okapenjre to jok moko giduto why are they holding this position and then how do you then start influencing that position gima nyaka wach ni kendo George and Okango here also knows influencing African presidents or any president for that matter is no joke. A president is a sovereign, he represents a sovereign country and they have interests and they've got interests also. The best that can be done at that level, you use these platforms to harmonize those influences. Kasadik was sending that letter. I'm telling you, no president of SADC was bound by that nonsense. Magi emna Dwach Secretariat. Emna Dwach Secretariat that will make this support. But meanwhile, gibate mrega and gigokajo se winjira those bigger levels. Ibo yudonango, majority of the presidents will actually follow them. Okay. Just as good behavior. Nothing obligates them to follow them because each country is sovereign. Okay. Each country can vote whichever way they want, regardless. Okay. But meanwhile, kaka awacho serokura chande. Serokura dongene wan gimwencha African Union. Dongene odonjo as deputy. Why? It was easier for us
the big whatever, the big picture there, it was easier for us to do the horse trading, and then of course this was also a seasoned diplomat. Okay. Okay, Okango. Gimoro Prof odlieko kanyo mamit ahinya. Ineno, ipenjo nitie jombetre wagi. Yes. Bedi bed ni ging'eyo weche madhi mbele kata sama oorgi kucho mondo giser kura in advance. Kata kok sero kura kende mondo gibed gi miluongo ni influence, mondo gibed ni ginyalo tudore gi jokayo ma nyiso dwaro mar piny Kenya. Ayie. Koro iwinjo. Wan gi miluongo ni Kenya foreign policy. Yes. Kenya foreign policy king'iyo be ne ginuoye mana higa mokalo cha. Nitiere environment and climate change diplomacy, nitiere economic diplomacy, nitiere peace and security diplomacy. Gin gik mang'eny. Science and technology diplomacy. King'iyo gigo te. Sama itero ng'ato mondo dhi obede kom kaka AUC chair kacha. Gigi te biro into play. To pinje kang'iyo niya, ere kaka ng'ato mikelo maya Kenya ni obro influence decision mag environment and climate change e pinywa gi decision mag ime kacha ka en jatelo. Koro ka uketo ng'amo tiegore malong'o mong'eyo manyalo kelo weche jombetre ne rais nyiso ni piny X gin kaka pimogi gin gibo dwaro kama. Koro kwa dhi sero kochgi wanyisi gima kama. To ok da yudre. Ok awach ni mane gima notimore. Tan alieko ni iparo ni en both ma Kenya en both ma possible. Yes. Number 2, nyaka wang'e ni to jatend piny samo yudo wechegi to ere kam samo dhi limbe to nyiso Okango mondo mi waser kura. Gini en mana engagement na diplomacy mowacho. Ka onge engagement ma intense gi jombetre motegno motiegore to gi weche ma ilieko mowacho ni wadhi kucho wayudo ka weche makama tikelo ok nwayud gimoro amora. To an emomiyo asika wacho ni sama ng'atwa moro amora wuok dhi manyo kom mantiere global platform, continental platform, nyaka waikre gi weche gi te mondo mi wanyise ni kumidhiye ni jopiny makama dwaro kama wami interest gi enama, jopiny makama dwaro kama interest gi enama. Kadi wakonyre emomiyo ni winjo ka Ruto wacho nyoro kama en kucho wacho ni en kaka ong'iyo gini ng'ama ne oyombo wan ne watemo kaka wanyalo kanye mwagike nikech embe ong'eyo nitiere rem moro madibo ni piny Kenya nigo. Koro rem man goro ni ema kwa dhi mbele mwawacho sani pi osepukore gimoro amora mabiro dhi mbele nyaka watiegre e rem ma wan go mondo mi wang'e ni ere kaka wadhi konyo jowa mabiro dhi nikech ji to biro wuok ni. Should we expect an overhaul in our diplomatic representation? Wageni nitiere lokruok midhi tim mapiyo mondo Kenya koro strategically Kenya bed kama ong'eyo ni interest marwa nyaka bed champion gi jogi to jogi be nyaka bed jok motiegore kendo mane gi lony. Be waneno ka nitiere lokruok midhi tim e mbetre mar piny Kenya pinje ma oko mondo chakrie weche gi koso en na gima wacho ni pi osepukore. Ok apar nitie gima kata an ka bed achiwo advice ok apar ni mano gima agent. Ok en agent. Yeah, nikech king'iye mana kaka Okango wacho kochopo diplomacy ok en na positions mar EU kende. Diplomacy okawo gik mang'eny kendo nitie kata pinje moko ma oko ma outside of AUC wan gi East African Community kae wan gi those peace and security things wan gi investments wan gi China Africa relations and so on. To gima duong' mwawacho en ni jombetre mwaoro oko onego bed ni gin jok ma winjo diplomacy go matut. Kibeda josiasa ma kawaida. Waseno ka josiasa mimi olemo gi Okango. Ini josiasa Prof Omenya ung'eyo. Josiasa ma samoro ng'ato ne ogo campaign gi jotelo moyudo loch. Kata ne osiep jatelo manitiere telo. Tiwacho ni wuoi wadwa nikech nyi chung koda motegno to in samoro we aori e dala ni idhi chung na kacha. Sami chung ne kacha in idhi nikech you are an appointee of the government, appointee of the president. Ma ok idhi nigi interest mar piny. Kaka Kenya wacho ni anora mondo dhi chung ne jopiny. Ini paro ni kori dhi wuoyo dhi chung e lo president gra serikal. Ma ok ne ka en gima samoro nyalo miyo kata mana gimi wacho ni tudruok makare giketo piny Kenya obed gi piny moro manyalo influence kata mana block mar EAC mo wacho ni bedo matek. Anyalo mi example mar Amina kendo kodwogo Amina. Yes. Iyudo ka Amina ne diplomat Amina nyalo telo nwa e African Union. To sani kwa penjre ni to kwa ng'iyo diplomats duto ma wan go e Kenya kae mane monyalo tere UN for example kantie leadership mar UN mane monyalo tere African Union kae mane monyalo tere nikech ng'eny
majority okochuno ni mondo donjo diplomasia kanyo nyaka ibed na professional diplomat to nego bed ga healthy mix nikech gima timre in most of these things kata Raila nyaka wami a lot of credit nikech he was a diplomat in his own right to king'iyo Djibouti ni ngani has been minister for foreign affairs forever being minister for foreign affairs in international speak, these are the ministers who actually prepare everything on behalf of presidents. And they're the ministers who, in case the president no kobiro, yes, they're the ones who represent the president. Omenya, a seasoned minister for foreign affairs, will already be having personal networks with almost all presidents because that's the nature of their work. Mangeni is capital, we should be building on. Mwangeni are one senior diplomats wa. Mwangega Kenya kata kani oringo ene siasa katango wangeni ngani manga koka usimbe, he'll be able to talk to almost all presidents on earth without an introduction. And he can be able to actually talk with all these other diplomats at his own level. To my own concern, and we are not getting enough of those seasoned people. We had Ouko, we had Dr. Bonaya, then seasoned. They had been there for a long time as Minister of Foreign Affairs. Yes. Kalonzo almost tried. But then now also, these are things we must think of in terms of change of government and also just in terms of our own international diplomats who are representing us in this country. Professor Koro Kizungu aliroga tekunda machien. Chobo kamoro ma samudwa ngat manigi network manyalo golo lwenygi to ok oyud ngato. Uyudo ngat manigi rieko in one place lakini kochope siasa mar diplomasia no to onge. Okay. Yeah. Piny ringo sipidi. Weche bende ng'eny. Kenya samoro nyalo wacho ni kuom ma nyiego no betie. To samoro be Kenya pok otimo maber, samoro nyiso no chung kar kende. Waduoga ne e pacho ka. Jotelo manodhi Addis Ababa, Ethiopia. Uduogi wach jatend piny William Ruto koni omor gi Raila ahinya kaka notimo campaign. Raila bende wacho ni kik kucha Ruto nochung koda nyaka thuolo mogik. Kuom moko kuom pichni mane ji neno, ne ji neno ka Ruto ka gidhi e ot makoro igoyo ombulu. Gidonje mtoka achiel. Gine mtoka achiel. Mor gi hilo nyobede gwenge moko mapacho ka bende. Kai wacho niya, jomoko wacho ni baba duoga mondo warwaki kaka nyathiwa nikech chal ka gima no tu kodwa. Mano aketo in bracket. Jomoko wacho ni baba duoga mondo igorinwa gi sirikand ni odhi kodwa marach ohinyowa. Piny dhi bedo kanye. Siasa ma Kenya dhi chalo nade Okango bang' duogo mar Raila kachiel kod William Ruto ma pod nitiere piny Ethiopia kachiel kod gik ma jopiny giwegi temo soko nikech kinde moko Raila Amolo Odinga nowacho kalieko ni nabedo kamoro to uluonga awinjo duondu omiya biro dipo ni kopo ni oganda osaso Raila gi luong to nyalo duogo kende yo machielo. Yes. We mona nyisi. Na winjo kaka Ruto wuoyo. Yes. Owacho ni en omor gi Raila masidan. Kendo gima ne Raila timo no more kabisa. To wacho ni kura ni to nolowa. To ne watemo kaka wanyalo. Tachaka winjo gima Raila Amolo Odinga wacho. Raila wacho ni an nawuok oko kenda kaka Raila Amolo Odinga. Tawacho na dhi manyo kura mar ANC chairman. Ruto biro mana supporta. Nekech Ruto be nigi kura kacha. Koro nyaka no supporta kaka ng'ama ya e piny mar Kenya. Tene jatend piny. Mana adieri makende. All right. Yeah. To mondo nyisi adieri makende bati. Yes. Kenya ka be wan gi siasa mamaru. Raila wacho ga ni nikitwa ntaitika. Yani ko luonge to biro. We mona nyisi. Jopiny mane wacho onge jo mang'eny ahinya ne di gomba ahinya mondo Raila Amolo Odinga obed chairman mar AUC. Yes. Nikech Raila Amolo Odinga osechung president Kenya ka
to onge di chieng mose yiere kaka president moko se loyo moko se loye mana dieri makende to ne je supporters ge kaka wan ne mor ni obed kata EU cha kacha mondo bo konye Afrika gi rieko mengo okobedo udwati monango okobedo udwati monango kore mo wacho niya jo Kenya wacho ni baba onge gimolal duoga mondo ikonywa onge gimolal mondo kedi duoga ka duog mondo ikonyo ikedi mondo walos gigi to gima timore en niya Yes. nyaka wachak reform institutions anada nyisi ni gima dhi timore okan prophet abro nyisi yes mbele ka gima nyaka wa reform parliament mbele ka gima nyaka wa reform judiciary igolo jomoko irwako mbele ka gima nyaka wa reform executive igolo jomoko irwako jobaba tiende niya nyaka wang'i ni to joma ni kacha gitiyo nang'o to ere kaka wanya tiyo kodgi namba 3 Raila Amolo Odinga owacho ni en koduogo ka Yes. en gi gik mang'eny monya timo gik mang'eny e ang'o mamono Raila Amolo Odinga duoga mos kaka wadwa warwake kendo wabiro rwake malong'o ahinya obitwa nyine baba karibu nyumbani koro ka miwa mana direction ne mwarito bati direction ne mwarito iwinja wacho waseluongi seitika bia okay gima duong' mogik en ni jopiny duogo Raila Amolo Odinga Kenya ka dhi konyowa nang'o dibeni obiro duoko mogo piny ka mano kare obiro duoko school fee piny mano kare obiro kelo pesa ofuko mano kare ok wacho ni Ruto ok dhi mano gima ok wadwa sani wan kaka supporters mag Raila Amolo Odinga okay wang'eye kendo wang'eye matut Okay. gima wadwa ni mondo duogi nikech en gi nafas mar konyo Kenya baba duogi kony Kenya mano dhok mane en jatend piny Rigathi Gachagua wacho kawuono ni Afrika ne dwari to Nyasaye ni ber mondo kik yude gi thuolo ni duoko miyudo muwuok no okonyowa nikech ma in gi thuolo machielo mar fixing our nation nyiso ni in gi thuolo mar rieyo weche madhi e Kenya ka nyiso nang'o Professor Omenya ka watieko akwatieko kwang'i agwambo osebet Kenya ka go siasa Yes. kendo osebet ka tiyo tije mopogore e piny Kenya ka samoro ka piny bagni chakre mna wach multi party chon kucha ba gidonje sirikand Kibaki ni ba kayande weche tek sirikand Kenyatta kae omiyo agwambo osebet jatelo ma has been anyalo wacho ni dynamic depending on the situation an ka ng'iye kama Kenya orieye in the next 2 years Kenya is thoroughly exciting wakia we don't know nikech pressure work siasa oselokre jok mana Rigathi deputy president 6 months ago now is not there yes was ODM party wa winyo ni Azimio one majority to put wetangulo dino no koni Raila Benedict is exciting what he says that the number of unknowns gikmakia are so many moingo knowns tangeni angeni ngenji ngenji dwaro gani mondo we know everything wangeni gini bodhi kama Raila boloso collision gi Ruto mapo timre kama but in fact it is that uncertainty which is exciting tagwambo the enigma thrives in that one omeno bira in very familiar territory mokwongo obo shape where that politics both in 2027 role ne people are assuming ni role magwambo nyalo kawo Kenya ka kende is only to run for president. It might surprise people totally because of this scenario. One gi so many unknowns gikmakia ng'eny joma ne temo keto William Ruto ni mondo mi oriere kata orie sirikal joma paro ni sirikand William Ruto bam ginto gini keto gi kama chalo gidhi temo dhiro Raila Amolo Odinga kaka neno ka ndiko mari Rigathi Gachagua ne wachocha mondo chal gi gima onyono tie Ruto no ti gere ki kata bam mar sirikand Ruto no sirikande ose bam kato Kenya ka kendo seriere gimo bam emiriyo to you'll be surprised. This government put jalo riere ba surprise people just in a year or so. Omi at the same time okwanyalo wacho ni kaka Rigathi giri ne analyze higa mokalo chande kata in January is a scenario. In fact, gima timre Kenya sani
Manora, one get on the same page. Gibatim Kenya sani duaro a politician of the experience and magnitude Maraila to be able to advise ni mawatim kama. On advisory. Obiru manajanga drieko. Gimana? Nyakura mogi Professor Omenya majikia ka ngeny molo munge to Okango to wacho ni ukinita ndaitika mano baba koro mangeny majikia ema wang'eyo mondo wabu wang'e to kapok wang'e mangeny majikia to matin ma ji ong'eyo bende nyalo donjo marie weche ming'eni piny rie kanya. Nyakora mogi erokamano kuom kete ratil nyinge George Batilo, Fredrick Okango, SGL mungiga kamano kaachiel kod Professor Omenya. In bende Nyasaye bed kodi orita sani.